mar Jane Atila ma nyadendi mane somo e mbalariany ma Nairobi kendo nokwany ringre e bunge ma Kefri rito winjo buche seche ma ji mathoth medo wuok oko kendo chopo e tesend obilano mar golo neno ewi kaka achijno osebedo ka monjogi kendo sandogi e bunge ma Kefri mantiere Kikuyu. Ringre Jane Atila nokwany kotong' fuondene mag dende e bunguno. Diana Olonde nigi ler mathoth. Bang' od fwambo marwa ne yango Nicholas Mutua kaka chich maduong' e nek Jane Atila mane en japuonjre mbalariany ma Nairobi. Kawuono ni ji mamoko medo wuok oko e tesend obila ma ndiko dhoggi ewi achijno. Jogo mane oloso gi obila lero kaka Nicholas Mutua ne ndhiyogi e bungu ma Kefri manitiere Kikuyu kaunti ma Kiambu kama nomakogi kendo ogoyogi. Kaniambia kwenu hutaenda na nitakuua, ujue mimi ni Mkamba. Nimeua wangapi? Nimekunywa damu ngapi? Hata wewe ujue siku yako ni leo. Kitu yenye mimi nataka ni pesa. Yango ni negitonye lakto elwete chijino kata kamano. Hataki kitu yoyote, kitu nataka ni pesa. Na nilikuwa na pesa, lakini hiyo siku pepe hiyo simu nilikuwa na pesa. Nilikuwa na 100 bob kwa simu, akaniambia nipe hadi pini ya M-Pesa. Nikampea, juu sikuwa na pesa. Hiyo siku hata ni Mungu alinisaidia. Inde wachore ni Otieno mane onendo ni achijno nego Jane Atila. Nogocho ne anyuola Jane kodwaro siling 2,500 kuomgi kendo ni en kende banong'eyo kama Jane nitie. Anyuola Jane kata kamano ne oro ne achijno siling 1,000 kendo kane ok gichopo kwayo mare ma siling 2,500 wachore ni nokawo ngima Jane. Nicholas ne nitiere ng'iyo mar hera kod Jane kuom dweche 6 kapok nokawo ngimane. Alikuwa anahitaji pesa zaidi kutoka kwangu, akisema kwamba ndiye akona dada yangu na hata muachilia mpaka atakapo pata pesa kutoka kwangu. Nilijaribu kwenda kuripoti mara 2 Kabete police station, nilirudishwa kwa gate mara zote 2 wakidismiss story yangu. Ringre Jane noyude bungu ma Kefri tarik 17 dwe mar 10 higani ka ong'ade matindo tindo kendo ringre ne osechako kethore. Nondro yango ni mano ne ringre Jane Atila. Kutokana kwa registration ya persons biru kwamba vidole hivyo vimelingana kabisa na Jane Atila. Familia kusema kweli ni uchungu kwanza. Ni uchungu sana kwa sababu ni msichana wetu wa kwanza. Ni uchungu. Ambapo imefika sijui kama serikali, tukisema serikali saidia bado. Jane Atila ne en japuonjre skul mbalariany ma Nairobi Kikuyu kendo nolal tarik 3 dwe mar 10. Justice for Jane Atila is what we are seeking now. Obila bende gi korgi oyango ni Nicholas nowacho kende ni en owuon mano kawo ngima Jane ka gimedo ni nyalo bedo ni osebedo kokawo ngima nyidendi mathoth. People come forward and they report, but police are too slow in investigating. Our intention is to establish the motive behind these ugly performances to the extent that we don't know whether there are some other individuals who have suffered similar atrocities. Nyaka sani achije ariyo pod nitiere kar obila kotenore gi nek makamano. Diana Olonde, Ramogi TV.